Ministries manyotimore odhiambo manyoro. Jadolo Dea mar kanisa mage ni e piny Ingereza ne humbe olandore higa mar 2000 bang' kane odonjne gi ketho mar ohand nyithindo kokalo kuom kanise, kama bende nowacho ni nolemo ne mine maonge nyithindo mondo oyud nyithindo mag hono. Lydia Okeo nigi ler mathoth. Manyoro mar tich ariyo, jadolo Gilbert Dea mar kanisa mar Gilbert Dea Ministries nyowito ngimane masira mar apaya manoriwo nyamburko adek manotimore namba Kapio e apaya maya Kisumu kadhi Bondo. Jadolo Dea humbe nolandore kaluwore gi kit lamo manolamo ne mine ma onge nyithindo mane wachore ni ne olamo negi magiyud nyithindo mahono. E higa mar 2000, sirikal mapachoka kod sirikand piny Ingereza nochako timo nonro matut ewi honni mag nyithindo mane itimo gi jadolo Dea. Nonro no bang'e ne oduogo yango ni jadolo no ne donjore e ohand nyithindo mane iduogo iloko ni gin nyithindo mahono. E higa mar 2004, domo malo ma piny Ingereza nogolo ng'eto e bura moro manoyango ni nyathi moro manolieki ni noyude yor hono ne okwal kendo min mare manomiego nomi chik mondo mi owuondre ni mano nyathine manoyudo e yor hono. Min ode Mary Dea, ma bende ong'ere kaka Ida, ne omaki e boma ma Nairobi kendo nong'adne bura ewi kuo mar nyathi ka oya osiptal moro. Nonro matut manotim mar nyinyo mag del kata DNA ne oduogo yango ni nyithindogo mane yudo e Gilbert Dea Ministries ne ok mag minego, ka bende achiel kuom jokanyo kanisano ne oduogo yango ni honni mag nyithindogo ne ok adiera. E higa mar 2013 ne ochako donjne gi ketho mar timo anjao, kata kamano ne oduogo we thuolo higa mar 2014 bang' burano nowit kucha. Bura mar kuo mar nyithindo kata kamano ne odhi mbele, gino manomiyo piny Ingereza ne oriembe pinyno kendo duoge pachoka e higa 2017 kama ne buchego nodhi mbele. Dwe mar abich higa mar 2023, Dea ne ochung' kende ma otimo neno owuon e doho kaluwore gi buchego. Ka dwe mar auchiel 2023 ne owit buchego oko kendo ne owe thuolo kaluwore ne onge neno moromo mar buchego. I'm acquitted on this kind of burden, a yoke on my shoulder which has been putting me into a dilemma, not working, not making also the headway. It has been so sad that I've been labeled as a child stealer. Some people say I'm a child trafficker. Bang' mano, ne onyiso dwaro mare mar dok e piny Ingereza, kanyo ma kanisni ne duto nitiere dwaro mane ogore Luanda. Lydia Okeo, Ramogi TV.